kaketo mano tenge wang'iyo weche machielo pod wantiere mago motenre kod siasa. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga onyiso spika mar senet Jeff Amason Kingi mondo we donjore kod chenro mag duond buche ewi kombe mag od bura mar senet. Kaotwa kod jofwamb weche alwora mar od bura mamalo bang' romo kod senators mag Azimio, Raila oseyo Kingi kuom tamore puodho lokruok mar telo e lemo mar jago oporo mano mar kweth mano ke senet mano otim kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mabiro bang' spika mar senet Amason Kingi tamore yango gwelo mar ledama olekina kaka jago oporo mano mar kweth mano ke senet kendo lao lemo kata kao lemo mosebedo kao maka kod fat madulo mano mar duond bura mar Jubilee. Azimio no diro oko fatu madulo bang' kane en kod jood bura pradek mag Jubilee lando chenro mar dare Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo osiro lwedo piny owacho mano mar Kenya Kwanza. The leadership of political parties should never be interfered with by the Speaker of the Senate. When a political party chooses to change leadership or to whip a member for any reason, it is none of the business of the Speaker to interfere. Speaker Kaparo made a ruling very clearly that Parliament cannot be injuncted in performing its duties. So I want to urge the Speaker to allow Azimio to effect the change.